who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness, cannot be trusted with leadership. Korka korgi, jotendini mar Friends nokwedo kweth mar josiasa matiyo marach gi rowere e nyayo tule rome mag siasa kagikwayo kwe kinde siasa. Kama kanisa la Marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Kopogore kod wende gi twak mane obedo, odiochieng' ma kawuono kar jot mar jatend piny, jolony neno ni mae ok en mana romo mar alam kende, to en thuolo mar jatend piny sero ombulu mawuok Imbo mar piny Kenya motel ne yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Jatend Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay ochiwo ne tend obila ma kaunti no notice kata milome mar bago rombgi mar siasa ma ochan tarik 16 mar dweni. Ma en bang' kweth ma Linda Mwananchi kotene kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna golo lendo ne kweth no chano rombgi magalamoro mar siasa e kaunti ma Homa Bay tarik 16 ka gitwak gi jofwamb weche te sendo obila ma Homa Bay gikone johera mag Linda Mwananchi mondo obi owuog oko kar rombgi mar yore romono. Chunore ni nyaka ing'is police kapok ichako any political gathering, that is a rally. Sorry. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to, ma wa subscribe to, no wa hiyo makenda ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni jalinda Mwananchi, bed ni ok ija Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi wiji ka in gi gombo mar donjo. Biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi giwinj wach ma jalinda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo telo mar Homa Bay County mondo bendo oti machiegni gi tend okwach kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Achije adek manyoma kewi kuo marang'enge e boma ma Kisumu dhi medo bedo e odang'ech kuom ndalo 10 ka nonro mar obila dhi nyime. Do mawinam Lokot e boma ma Kisumu kotene kod jang'ad bura Amos Makros ema ogolo chik ma kamano ka rito mondo mi achijego obio mithuolo mar yie kata dagi ketho ma ibisomnegi. Achijego magin Regan Otieno, Christopher Onyango kod Fidel Were nyoma giko odira mokalo kaito gi kuo mar mwandu ka gitiyo gi lweny. Ogang'ne gete sendo obila mar Railways ka girito dok e doho kendo tarik 13 dweni. Some suspects were captured on the CCTV. They were also armed with machetes and OP number 5. The application dated 3rd of August 2026 and their governments by the investigating officer alone, and having also considered the nature and gravity of the offence for which the respondents herein are being investigated, I will allow the application made and order that the respondents be detained at Railways Police Station for a period of 10 days in order for the investigating officer